penjo kanyo ni ng'a ma ondhogo wadgi nation nyaka sani en ng'a iwacho ni ero mi sijasaliti mtu nani nimesaliti wacho ni ndhogowa betrayal in the city mane gima malo bende wache mono kweth mantiere Azimio mamoko. Aparo ni ka jogo wuoyo ka gibet to gima ne giparo ni maybe jatend Azimio ne nyalo dok kuomgi. Kinyalo paro ka ne olose komare seat maybe mano be achiel kuomgi actually gima ne I foresee ni I likely was going to be a casualty e lar komare mar AC. Tineno kaka nobiro owuok kanyo to koro kweth mang'eny ne sere. Sirikal ne dwaro ni yani bibed kodwa ni say fight for the country enough, we need you to stabilize the country. Mago mana siasa jo Azimio bende jo Azimio sani makoro anyawa ni ngama a very powerful figure sani me hosted for that engine yeno en mane jatend piny mar Kenya jalup jatend piny mar Kenya machon mano Rigathi Gachagua embe no wuo maber kowacho ni Raila Odinga koponi biro ichung kodwa to ywara chwado mon Kenya votes. Koro ng'eni maybe mangoto gima ng'ato nyalo wacho mondo at least mondo mi ser godo ng'ato based on kamidhi lakini at the end of the day as long as ni maybe jatend piny mar Kenya nyalo wacho jatend kweth mar Azimio nyalo wacho ni ng'ama osaliti onge to ng'eni man kaka wacho Cleophas wang'iyo generally on the ground wacho nang'o ground wacho ni isalitiwa no par ni Gen Z fight a very big role mondo make at least mondo sirikal ni ochangamka sirikal make things right. To despite all those ne ogitimo gimoro maber manenore things poko bedo thing poro chung onge tij matiro maber piny mar Kenya kendo gi feel ni nitie jogi manoni mang'eny ma definitely gi feel ni sirikal should be responsible. To dire go pani Azimio no chungi kotel gi Raila Amolo Odinga ne gichung tesre gi sirikal ka gipingo wach mar abductions wach mar uchumi wach mar mibadhi mantie sirikal koni kocha. To at the end of the day, mai ngama koro wacho ni en ngama ondhogo onge, en onen mondo tiyo riw jo piny kanyakla. In fact, omedo pogo piny kanyakla sana. Omedo keto jo piny omedo bedo gi chwang sana kuom mang'eny sana. Koro anyalo bedo gi on the side of police anyalo sirogi. Kage wacho ni definitely jatend Azimio machon, mano Raila Odinga ondhogo gi. Ntie a sense of gima giwacho, ntie identity of truth magiwacho iye kanyo. Koro it is true, anyalo wacho ni ondhogo jogo, to mana kaka wacho still Cleophas, maybe nitie kwane moro mogo mbele kucho, ok wang'eyo, onyalo dhi kamano mo tigi sirikal all through gibi chung mana all through nyapo 2027, kar nyalo retract its move, oneni, gimotimo ni nitie ka ground is not that receptive. Wana para ne I rethink about my thought, anene kanyalo bedo gi kweth mar Azimio ni kendo, kata timang' wachung' kenda kata maybe a continue bedo gi sirikal. Koro definitely Cleophas truly ondhogo jo piny mar Kenya kendo ondhogo bende joma nitie opposition. Erokamano ahinya.